iwinjo lakini kepo bana ina medo ke riek to kendo jogoro ni tigi mara madwa na ro riek kar jogor kanyo mano to jogi ok nyal anda stand pod bwana kone jogoro sana sana ni jogoro nitie tabia mara ma ni jogoro sani oketo kae ni mirwako godo law jogoro kamora mora ni yudo ng'ato kodhi e kanisa ochamo sawo to law morwako to iwinjo kondik ni Nairobi onge chuor ng'ato to chamo sawo iwinjo sawo to mitne to law modhi chamo go sawo to iwinjo ni Nairobi onge chuor ng'ato aya moro bende nitie group moro ka wacho ni dwaro nyiri madhi budho gi oche to en odhi orama ni lawe maler en mana mar goro no kendo yudo no kete ni jugi okete no go namba 7 yudo kondik ne kanyo namba 7 to ngego kure king'iyo chalo kata ng'amo ng'e mipira kose en wich teko moro kanyo ai to koro gima lit ni lawo morwako min no budho go gi oche no to ndik ni weko gomba tije tek mano dong ibuogo oche tema kama ngikwade nyaro goro to mana afadhali mundinege Boki ngisi ngani bwana Juni ibiro yako pesa ni nyako elani nyiri malando you don't trust the you don't trust ai bana mnachoma akona ibinjo era sani gimodong kenda kwalo ni siri kanyako no kuwinji era sani jalo kombe maglien kio mama ni chuma thini to ngato sero kuni okawe to kendo ngamo kawe no yudo no dich kode moyingi to kendo disave bebi sasa mbona mnanisengenya To do it, it'll be the woman do